limo ya. Chunya ogo erokamano maduong' ne Nyasach polo kod piny motimo ng'wono mondo warom e Lolwe TV e okinyi masani ma Nyasaye omiwa kuom ng'wono kendo kuom herani. Bende ago erokamano ne nyithi Nyasaye mokelo TV mar Lolwe mondo wayalie Yeso ma ja-Nazareth, Hosana ma Ruodh Lela kendo Ruodh Muma. Ago erokamano mang'eny ne in ma ijaneno miseyie mondo injili kik kali gokinyi. Kapok iwuok midhi kendo Nyasaye otimo ng'wonone mondo iwinjie wach kapok iwuok e odi. Kendo an mawuoyo kodi ni eri sani, nyinga en Pastor Benard Otieno. An wuod jaduong' moro ni John Wiso ore ma wuod Kochia. Kendo an nyakwarore ka Wiso e skul Nyalianga pap kama danga kanyo. Nyasaye nowara kendo noyiena mondo achung' e nyim oganda ka opong'a kod teko mar Roho Maler mondo alerie weche moko mag Jehova Nyasaye makelo ngima ne jok moyie. Kapok atimo gimoro amora to yiena mondo ago erokamano malach ne nyithi Nyasaye mamoko mosechung' koda kendo moseyie mondo ayal wach maber ne oganda makelo ngima ne oganda Nyasaye. Adwa ni mondo ago erokamano ne owadwa Tom Odondi. Entiere Ruiru kendo tiyo. Nyasaye mondo ogwedhe. Kaonge en dikoro pok agik kama gikieni gi injili. Miere mathoth oseyudo konyruok nikech injili kendo gik madondi osetimo kokalo kuom wach manowinjo kayalo. Wach ni eri osekelo gik madongo e miere mathoth kendo oganda duto mosegoyo sime. Nyasaye mondo ogwedhu kendo lamo moselamo ok nodhi kayiem nono. Nyasaye no umu, Nyasaye no ritu, Nyasaye no telnu e wach moro amora misewuoye kendo misewachona mwaselame Nyasaye. Wan gi yie ni Nyasaye biro kelo dwoko. Nyasaye mondo ogwedh owadwa Tom Odondi kuom sechung' gi injili. Nyasaye mondo ogwedh owadwa Michael Masiaga ka entiere Dandora kuom tich matek mosetiyo. Kik gik mosekwayo Nyasaye bare mokotimore. Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny. Owadwa James Obilo kanitiere Games Siala Kaduol. Nyasaye mondo ogwedhe. Owadwa Joshua ma wuod Odondi bende Siala kanyo. Nyasaye mondo ogwedhe. Jayalo Dan Owade. Nyasachwa mondo timni maber ka intiere Seme Kobudho kanyo. Nyasaye mondo ting'i malo. Bende japuonj ma Joash ma wuod Abiero Lieye Primary School be Nyasaye mondo ogwedhe ken Seme kanyo. Japuonj Joseph Opapa ma tiere Orero Secondary School, gik misetimo ne injili dongo. Nyasaye mondo omak badi. Bende owadwa mawagenore godo ahinya mosetiyo ne Nyasaye gi kinda moyie ni mondo ngimane kata kalal to lal nikech injili. Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi, wuod Gem, gik misetimo dongo. Nyasaye mondo ogwedhi kendo ting'i malo. Wiya ok nyal wil gi oganda Nyasaye mantiere Jonyo Primary School kendo staff makanyo duto. Nyasaye mondo ogwedh gik moselame Nyasaye. Nyasaye nogwedhi. Usechung' kod injili. Erokamano. Nyasaye mondo ting'u malo. Bende owadwa Pastor Cornell ma wuod Obuony Seme Miranga. Nyasaye mondo ogwedhe oting'e malo. Bende agoyo erokamano mang'eny ahinya ne Nyasachwani mosetimo hono. Kendo kapok adhi marabora to winji yie mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko. Nyasaye man kod nyalo. Nyasaye ma jatimo gik madongo. Wuonwa wabiro nyimi gokinyi masani mondo wagoni erokamano. In iwuon isetimonwa honi kod ranyisi. Waseneno badi kuom sechungowa malo e otieno. Imiyowa okinyi masani mondo oyalo wachni. Yie mondo Roho mari otelnwa. Miwe chuny mar mako kendo mar winjo mondo injili okel konyruok ne oganda mathoth. Mana kaka isebedo ka itimo. Chunya mor nikech isewinjo mama nigi jaduong'ni. Isetimo honi kod ranyisi ne owadwani. Kendo chunya mor Nyasaye ni nyading'eny kwa wuoyo kodi Nyasachwa to kik kuod wiwa. Isetimo gik madongo. Time nyadichiel kuom ng'wono nikech alamo ka yie ni isetimo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Tich Joote 16 matindo 35. Owacho kama nyaka 40. Kinyne gokinyi
Jong'ad bura nooro askechego gi wach mondo ogony jootego odhi. Jarit jela nonyiso Paulo niya, jong'ad bura oseoro wach ni mondo ogonyu, omiyo koro wuoguru udhi gi kwe. To Paulo nowacho ni askechego niya, nyoro gichwadowa e nyim ji maonge ketho moyudwago, to wan jo-Rumi. Bende nyoro gibolowa e jela, to koro ere gima omiyo gidwaro golowa ling'ling'? Ooyo, gibi abiya mondo gigolwa giwegi. Askechego nodhi onyiso jong'ad bura wechego, mine gidoko maluor ka giwinjo ni Paul gi Sila gin jo-Rumi. Omiyo ne gidhi mi giywagorenegi, eka ne gigologi oko kendo ne gisayogi mondo gia e dalagi. To Paulo gi Sila ne jowuok e jela mi odhi e od Ludia, kendo kane gisechokore gi owete kuno mi gitego chunygi, ne giwuok ma gia. Ne owadwa kod nyaminwa mawinja kendo nena e kinde ni eri mar okinyi. Nyasaye omiyowa thuolo mondo wapuonjre kuom wach manotimore ne Paulo kod Sila. E ndalo moro ka giyalo wach Nyasaye, to nyako moro mopong' kod teko machielo mok mar roho, kendo tekono ne nyalo miyo okoro weche moko. Kendo e sama nokorono, ne nitie jodongo mane ni tok wachni, kendo ne yudo ohala kuom tich mar mirieri mane nyakoni timo. Paul gi Sila opo koromo kode, kendo noneno ni jok moromo godogi to jo-Nyasaye. Sama ne giromo, nochako goyo koko e lela e ndara, kolando ni magi to jo-Nyasaye kendo tich Nyasaye man malo chutho. To Paul konene, ne giling' ka gineno kendo giwinjo gik ma nyakoni wacho pile. Ne giromo kode nyadi mang'eny, nojaloga bang' goyo koko. Chieng' moro Paul ne ok obedo mamor gi gima nyakoni wacho. Omiyo nolokore ka teko mang'ongo mar Roho Maler opong'e, to nowacho ne nyakono niya, jachien marach mantiere kuomi mondo a. Gima ne Paul owachono nomiyo ohala mane jodongo manie tok nyakoni yudo nong'adore, kendo ne gibedo kod chuny mar lit kod ich wang'. Mano nomiyo gimako Paulo kod Sila ma ginyumo e jela. Kendo sama ne ginyumogi e jela, ne gichwadogi matek, kendo ne gisandogi ahinya. Nyasaye mwayalo wachne ne ok oyie mondo ng'adnegi bura e yo marach. Omiyo ka noromo kod otieno, to ndiko lerona ni Nyasaye nolimogi. Kendo sama ne gipako nying Nyasaye man kod teko, to Ruoth nopowore e jela kanyo. Kawuono kada wuoye gik notimore e jela, tada wuoyo kuom wach manotimore bang'e ka osegolgi. Kendo nying Nyasaye mondo onwang' duong'. Chunya mor gi wach masewinjo. Apako nying Yesu ma ja-Nazareth. Iwinjo Paul gini ochwadgi kendo ohinygi, kendo gimomiyo ihinyogi nikech nyogidagi ni teko mag mudho ok nomi duong'. Jal mimiyo duong' en nying Nyasaye mondo oyud loch. Tawuoro ng'wono ma Nyasaye nigo. Chir ma Paul gino oyudo e jela, kendo giyalo Yesu, kendo gipuonjo wach Nyasaye, gipako nying Yesu ma ja-Nazareth kata ginie jela. E sama ne giwinjo wach mar Roho ma Nyasaye nokelonegi, Nyasaye olor mondo olimgi kendo wuo kodgi moketogi thuolo. Gik madongo notimore. Jarit jela nodwa negore, kendo gin bende ni Nyasachwano nogolo nyoroche manotweyogi, kendo mise mag jela nondekni. Gik madongo notimore kanyo. Askari nogombo kata mondo tho, kata kamano Paulo nokwe gi kitimo mano. Sama ne mago orumo, tiwinjo Nyasaye nokelo luoro kuom askeche. Nyasaye nokelo luoro kuom jotelo mag manomiyo oketgi e jela. Kendo ka noromo sama jaber, to ne gioro wach ling'ling' ni mondo ogony jogo mondo dhiyo. To Paulo nochung' kod chir kowacho niya, ok abi dhi kendo ok ubi golowa ling'ling'. Nyo uchwadowa e lela ka ji neno. Nyo urwakowa e sel ka ji neno.
nyotimo no maundu ka ji neno. Ang'o momiyo koro dwaro ni mondo ugolwa ling'ling, awuoro chir ma ng'ato mowar bedogo, kata situation tek kendo rach, to chir ma ka Jehova mobiro keto kuomi biro mi wuoyi nyim oganda, kendo oganda biro neno ayanga ka Ruoth Timoni. Iwinjo dakika ma nyokadho chien, Paul gin mabuse michwado kendo misando, to dakika ni koro gioro wach ling'ling ni we mondo jogo wuogi mondo dhiyo, nikech waseneno teko ma jogi nigo. Ok en teko ma waseneno thurwa ka, golgi mondo gidhi ling'ling. Paul gi koko thir kodgi na pana, nying Nyasaye yudo mana duong' sani kigolowa e lela kaka ne uchwadowa e lela, ugolowa mana ayanga kaka nyo usandowa ayanga ka ji neno. Askeche dong' ka terni, jodongo bende terni, jotelo tetni ka giwinjo wach ma Paulo chungo ayanga e lela, gibiro mondo gisechi gikono gi nuwinjo ka uyie to wuogi mondo udhiyo. Paul ng'at Nyasaye mondikie muma ni ng'at mariek loko pache, noloko pache kendo noyie mondo wuogi. Ne gidhi e dala Ludia, gitego chuny oganda Nyasaye man kanyo, eka giwuok mondo gidhi. Adawuoyo kodi in minena sani, kata jasi guseduwi igni machalo nade, osenjawi ma ji osenyieri. E ndalo moro mama noketi mitim abortion kapod itin, tawachoni kendo kawuono kata isekadhe abortion, isekadhe wach matek higni 4 kata 5 kionge kod nyathi, nikech iparo gik mayande otimore chien, iseling kod sirni e iyi. Wuon paru penjo weche moko matek ni ang'o manotimore mamiyo ok onyal nwang'o nyathi higni 5 kata 6, wache ni iling' go. Kawuono e lela osana ruodh muma matimo gik moko e lela, kawuono oseyie ni kiyie miloko pachi miduogo ire, obiro gwedhi e lela ka ji neno, ok nogwedhi ling'ling, ok nogwedhi ka ji ok ne, en ogwedhi e lela ka ji neno. Iwinjo wadwa, richo misetimono ayie ni duong' kendo lach, kendo kata kipare to mondo ichung'i e lela mondo ikwa gik malong'o mawinjore yudi e nyim Nyasaye. Tawachoni kiduogo e nyim Nyasaye, Nyasaye mane kod teko, Nyasaye mane kod nyalo, Nyasaye matimo gik madongo, obiro timo ni sani ka ji neno e lela. Isemanyo tich to pok oyudore, isedong' ka chunyi kwano weche mang'eny, isepenjori weche moko mayudo duoko gi osetami, to kawuono e lela Yesu biro timoni e lela, ok notimoni ling'ling. Isedhi ka juoga gotieno ka piny olil, kendo onge moseneni kidhi kuro, onge konyruok miseago. Awachoni Yesu to biro timoni e lela ka ji neno, ok obi timoni ling'ling. Isemanyo gik monego ikonyrigo gotieno ka ji nindo, isegoyo gagi, isepidho yedhe e dala kanyo, kiparo ni mano e kibiro yudo gik madongo. Mano gik misemanyo te ibiro yudo gi gotieno kitimo gik moko adiera. Awachoni ni ya isetimo nono kendo isebawang'ayo. Duogi ir Kristo mondo gik moko duto midwaro Yesu otimni e lela ka ji neno. Mana kaka Paulo otamore ni gik mificho mitimo e ling'ling ok wadwar. Wabiro chungo Yesu kata piny rach, wanachungo Yesu kata piny odagi, wanachungo Yesu kata jasigu odagi, to wanachungo Yesu. Paul wacho niya, ibi yal Yesu ni e lela godiochieng' alanga ka ji neno. Akoni mama, in miwinja kendo minena sani, akoni owadwa ni ok odewo chandruogno, isekadhe higni maromo nade. Bed ni Paul gini nokale wache matek e dakika modhuro kendo gineno chandruoge, to winji Nyasachu oketo joma nokete mabus oduogo mondo sechi. Jasiguno biro secho, jasiguno biro secho e dalau, jabro dhi ling'ling no biro secho e dalau. Ndiko lero na gibiro chung' alela ka gibiro mondo gisayi ni winjo ne watimo ma kod macha, kata kamano ne wa nono.
Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Luka 8 mawacho kama: bang' kinde moko Yesu nowuotho e mier madongo kod matindo duto kalando wach maber mar loch Nyasaye. Jopuonjre ne 12 bende ne jodhi kode, kaachiel gi mon moko mane osegolonegi jochiende maricho kendo chango tuochegi, kaka Maria ma iluongo ni Magdala mane osegolone jochiende 7, gi Johana ma chi Chusa mane jatelo e od Herode, gi Susana, kaachiel gi mon mamoko mang'eny. Mon go ne konyo Yesu kod jopuonjrene mana gi gigegi giwegi. Adwa wacho ni koseromo thuolo majaber ma Ruoth osetimoni kendo osegoli e lela ka ji neno ka chandruok mane isekadheno osechung'ie kodi, tiwinjo okipogori kod minegi oneno wach matek manyo gikale. Mama moro ma jatelo e od Ruoth Herode oneno ka bedo jatelo kanyo onge ohala modhi yude, ochikore oae kono oduogo mondo oluw bang' Yesu ma ja Nazareth. Isewinjo sigana mar Mariam nyar Magdala, Maria mogol jochiende 7 mag chode, to sama oluwo bang' Yesu to Yesu ogole e lela ka ji neno komako lak sibuor mar tho kojok nege, to luwo bang' Yesu. Owacho ni Ruoth, adwa luwo bang'i e lela ka ji nena. Kawuono an bende ayaloni niya, mindi luw bang' Yesu e lela ka ji neni, mondo Ruodhno otimni gik malong'o mowinjore kod gik mabecho monengo iyudi. Nyasachwa ma jang'wono, Nyasaye ma jahera, Nyasaye ma jatimono, kawuono minegi luwo bang'e, kendo ndike niya, negikonyo Yesu kod gigegi giwegi. Apenji kama intie, be inyalo konyo Injili kod gigeni iwuon mondo Injili otini? Be inyalo yie luw bang' Yesu e lela ka ji neno kod gik madongo ma Ruoth osemiyi, kiluwo godo bang' Injili mondo nying Nyasaye onwang' loch kod duong'? Nyingno nigi teko, nyingno okonyo Ana koleo, nyingno okonyo Maria ma nyar Magdala koleo, nyingno okonyo Batimeo ma Katimeo, nyingno okonyo Ayubu koseleo. In be odhi konyi sani kiyie kuome, odhi konyi e lela. Ta akwayi kuom ng'wono koserieri bade mindi tine Nyasachwa no kod gigeni miseyudo mondo ochung' kodi. Obed wach matek ma duoko ne ok osetamore, in ema otamoreni, Yesu wani kod duoko. Obed wach misetemo to otamore, in ema otamoreni, Yesu wano wachno pok otamorene. Nyingno ni kod teko, nying Yesu no nitie, nyingno tiyo, nyingno gwedho, nyingno ting'o malo. Akwayi kama intie ni kiyie, kata in kama nade, kata in e jela, kata in kama nade, to kinyalo nwang'o thuolo mondo iwinje Injili ma kawuono akeloni gokinyini, mindi kawie wachno. Obed ni silaha, obed ni okumba, wachno ni kod teko, wachno ni kod nyalo. Obiro nyaloni, onge gima osetame timo. Mano kende wach makelo ngima ne jok madwaro. Mano kende wach mosekelo gik madongo. Mama, kanisekadhe wache matek, kata jaodi osekoni weche matek, to kawuono biro bedo thuolo. Yesu biro konyi mana e lela. Iwinjo wadwa? Aseng'eyo, aseneno, isemiyo jomoko ichoko e pap kacha, kendo nyathino dong' ka thagore, omako ni bura kokia wuonegi. Mindi repent kawuono, mindi wach niya, Ruoth, an bende aseyie nasetimo richo, ng'wonena e lela ka ji neno. Kata isekwalo gige ji, kata isebedo janek, chunyi osenego oganda, kata isebedo jal ma ok osetimo maber e nyim Nyasaye, to kawuono kiyie kuom Yesu to richoni bi weni mondo iyud gik mabecho ma Ruodhwa miyo oganda mogeno kuome. Initine kod mwandu miyude lela e sa mowinjore ka Ruoth timoni kendo gwedhi. Akwayi kama intie ni mindi yie chwad lweti ni mae sa ma Yesu nogo konyi e lela. Obiro konyi e lela kata obed bura mosemaki ero kot idhiye e kese kot,
to kigeno kuom Nyasaye, bed nohang ni wach machalo nade, Nyasaye biro bedo Nyasaye, enogwedhi, enoting'i malo, enong'ad ni bura kare, obedo chi liel ma kawuono idaro e dala, manyo chwore oweye, odong' kanyo nyamasi, ka gimonyalo konyore godo bende koro onge, odong' ka ok onyal iwinjo kata gidari gi weche matek magikeloni ling'ling gotieno, Ruoth ochung' kodi e lela, ibed nyathi kich ma sikul fees otamo, chiemo bende otamo, kaka ikonyri otami, oganda odhi ni kipiny piny, midong' kanyo ka ng'ama konyi onge. Kawuono yie kuom Yesu, mini yie kuom Injili mwayalo gokinyi sani, mondo okelni ber manyaka chieng'. Onge gima ber mibiyudo oko, to nitiere gima ber mibiro yudo kuom Injili mawayalo sani ni. Injili ni kod lwete. Paulo oramo kuome, owacho niya, an ok gwedha kiling'ling, tigwedhowa e lela, ayanga, e pap, ka ji neno. Jochiende mayando ramo ni ok nyalre biro go sarut kaluwo bang' Nyasaye ni weya ni waweya ne gisayo Yesu e piny Gerasi ni kiyie ya wuod Nyasaye nyakwa Daudi, to dolwa mondo wadhi mana i nguruwe kacha. Awacho ni in bende jochiendego biro bedo kod thuolo mar goyo chongi piny ka gisecho jodongo mane obedo piny mong'ado bura ni dalau kanyo gima long'o ok nowuogie. Gibiro biro ka gisecho ni yienwa yieya ne watimo ma, to ng'wononwa obedi de mane dhogi gi riek manowacho weche matek ni dalau kanyo onge nyithindo manodhi katedo. Gibiro dhi wegi juol professors nikech ang'o? Ruoth biro gwedhi e lela ka ji neno magichak giwuo kaka wacho ni waparo ni ok nyalre. Ang'o miyo koro nyalore? Winji, biro nyalore nikech Yesu ma ja Nazareth ema miyo gik moko nyalore. Ayie nosebedo matek, ayie ni setemo adiera, mama ayie ni setemo, jaduong' ayie ni setemo, ayie ni setemo gimoro amora mondo irom kod ber. Ayie ni mago te pok odhi maber. Winji, ni itemo gi teko ni iwuon, moko ni itimo e mudho gotieno. Kawuono ta akwayi niya, mini chung' e lela yanga mondo itimie neno ni Yesu waro to chango to pogo teko maro maler to gwedho to ting'o malo to miyo ng'ato bedo kod geno mar dhi e dala mosiko manyaka chieng'. Iwinjo wadwa Otila, kama intiere no, ang'eyo nyathini kod pek kendo ero en Yeselo mabei. Iwinjo Brian, kama intiere no, gi wache mohangi no, alame Nyasaye, Ruoth biro timo ni sani gima tamo Nyasaye onge, obiro timo ni e lela. Iwinjo mama, osebedo matek. Iwinjo wadwa, osebedo matek. Negi kwer ka giramo ni ok nyalre. Kawuono machung' kani abiro declare ni nyalore. Gima tek matamo Nyasachwa no pok oyudi, bende ok bi yudi. Winjo Tom maudo dondi, kata osebedo matek to nyalore. Osebedo matek, isetemo, to kawuono awacho ni e nying Yesu mwayalo wachni no, nyalore. Iwinjo uro papa, osebedo matek, pok onyalore, to kawuono e lela ka ji te neno biro nyalore. Iwinjo owadwa Daudi udo dondi, osebedo matek. Ka un gi Joshua, tawacho ni e nying Yesu ma ja Nazareth biro nyalore. Iwinjo wuod Obilo, kata obedo matek machalo nade, isetemo kama to pok onyalore. Kawuono e nying Yesu ma ja Nazareth biro nyalore. Gima tamo Nyasaye onge. Nyasachwa no ema timo. Nyasaye ne ema gwedho, Nyasaye ne ema ting'o malo. Akwayi kama intie mama, kata isetemo to pok onyalore, kawuono no nyalore. Iwinjo wadwa, setemo to pok onyalore, kawuono no nyalore. Yesu ni kod teko, Yesu ni man kod duoko, obiro timo gik madongo. Aseneno gik motimo kuonde maselame nying Nyasaye no, kuonde masetere Injili ni te, duoko maseyudo ni nyalore. Onge gima notame. Gimidwaro no ok nwang're oko, nwang'ore e nying Nyasaye. Gimidwaro no e nying Yesu no biro nyalore ni.
Aseneno gik madongo ma Nyasaye osetimo. Chunya gwedhore kaneno gik mabecho ma Nyasaye timo. Chunya bedo kod teko kaneno gik madongo ma Nyasaye timo. Oganda te mosegoyo na sime ka kod jayalo ma kod macha ema timorena biro nyalore ni gik moselame duto. Nyasaye ni kod teko. Nyasaye no biro timo gik madongo. Obiro timo ni bed ni nyegidagi ni ok nyalre, to kawuono biro nyalore. Gimosetame timo pok oyude. Nyasachwa biro timo. Nyasachwa biro gwedhi. Nyasaye biro ting'i malo. Obiro timo ni e lela. Mane momiyo asekwayi ikawie thuoloni, ikawie kindeni. Chale kod Mineka, chale kod Susana, ichale kod Susana machichusa mawacho ni injili ni abiro yuko bang'e, abiro dhi bang'e. Kata bed ni otek machalo nade, taseneno kamogolae. Abiro yuko bang'e kod ng'wech maduong' gi gima nade mosemiya. Kayala godo bang' injili ni mondo timne gik madongo. Iwinjo Mariam nyar Magdala yuko bang' injili. Iwinjo mama yuk bang' injili. Iwinjo wadwa ibende yukie bang' injili. Lawie bang' injili gi gima nade ma Nyasaye oseketo kuomi. Ubed wach mane mirayudo bang' injili. Nyasaye no mondo ting'i malo. Nyasaye no mondo gwedhi. Kata no osebedo matek ma samoro iwacho ni ok nyalre, mano in miwuoyo. Bed ne gidagi ka giwuoyo ka giwacho ni ok nyalre, takelo ni geno moserumo. Abiro mondo awachni ni geno mosedhino Ruodhwa ema nyalo duoko go. Bed ni osebedo matek ma ok osetimore maber, winji kawuono aseneno gik madongo ma Nyasaye timo. Aseneno gik madongo ma Nyasaye gwedho godo nyithinde moyuko bang'e, mokawo yie maduong' mowacho ni kawuono to injili gwedha. Iwinjo mama owadwa maesa mibirame kiwacho ni Ruoth an bende igwedha. Kitimo na jomoko abiro timo na. Kigwedho jomoko an bende igwedha. Kiparo jomoko an bende para. Kiwe nyithindo miyo jomoko nyithindo mabecho an bende miya. Ok abi bedo kaka an ni. Bang' winjo injili ni ok anasiki kaka an ni, nikech aseng'ado chunya nadwa yuko bang' injili ni kod gima nade ma Ruoth oseketo e lweta. Kawuono godiochieng' Nyasaye osesingo. Mama Nyasaye osesingo. Kawuono gokinyi Nyasaye osesingo. Odhiambo ni Nyasaye osesingo. Tarigni Ruoth osesingo. Nobiro gwedhi e lela. Bed jachir ni iniyudi gigo e lela ka ji duto te neno. Mane momiyo abiro kan kod chir. Nyasaye pok nokuodo wiya. Nyadi mang'eny masewuoyo kuome. Osetimo gik madongo. Ruoth mondo ogwedhi. Nyasaye mondo ting'i malo. Goyo chongi kama intie. Goyo chongi kama intie. Mondo walamie Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa. Alami ka yie ni in Nyasaye achiel mosegwedho, moseting'o malo, mosekelo gik madongo. Kelne mama kod owadwa ni. Ing'eyo pek mokadhe. Kana notim richo maduong', Nyasaye wene, ng'wonne, puodhe ikete kare. Duokne geno moserumo. Chiwne lela. Gwedhe ayanga ka ji neno. Ting'e malo ya Nyasaye. Itimne gik madongo mondo Nyasaye ibe Nyasaye. Alamo ka yino setimo jak mago mokwa wuoye e nying Yesu ma jawarwa. Amen. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Mana kaka wacho kachako, an mawuoyo kodi ni, an Pastor Benard Otieno ma wuod Wiso kore ma Jakochia. An Nairobi ka alialo e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora branch. Nyasaye osemiwa thuolo wabed e kanisa. Kadipo nono chunyi gombo ni mondo ibi walam Nyasaye, bed kod thuolo kod chir bi mondo wawuogi Nyasaye no kanyakla. Kibiro Dandora phase 5 kata ka in Joy Villa chung kanyo. Apaya mar kaburo mabe Epiline no luwe ki jachir. Kichopo Samlis Education Center biya wane bathe kanyo. Walamo Nyasaye gi jo Nyasaye ma Ruoth osemiyowa. Kanisa wanitiere kanyo. Kanisa no ero biya tiere mine, tiere jodongo,
tire de Ruoth osemako bade gi mosekelo kanyo. Bibro lam Nyasaye. Namba meneno piny kanyo no, go kendo kisegoyo wana winjre weche moko. Kendo ka Nyasachwa oseneno gik mabecho monego timni, enotimni, enogwedhi, enoting'i malo. Wan kod jowadwa ma watiyo tich Nyasaye, wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno, wantiere kod Henry Kus Otieno ma wuod Awuonda, wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule, wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi. Nyasaye ma jang'wono mondo ogwedhgi. Wiya ok nyal wil moko aparo Michael Otieno ma wuod Masiaga kuom tich matek mosetiyo, gi Tom ma wuod Odondi kuom tich matek magisetiyo, giseting'a malo kendo giseyie mondo ayud thuolo mar bedo ka pile. Gisechung' gi Injili, ibe kawuono thuolo nitie mondo ichung' gi Injili mondo Nyasaye ogwedhi. Nyasaye noting'i malo kendo nopari. Ruodhwa nopok oloye. Iwinjo, Ruoth tiyo ne ng'ato kendo ting'o ng'ato malo kendo ogwedho ng'ato kotiyo kod lwete. Nyasaye mondo ogwedhi in bende. Ka chunyi waloni to dikow Injili ni gang'o. Nyasaye mondo opari kama initie, obiro ting'i malo yore duto. Nyasaye mondo ogwedhi wuod owade ka intiere Kobudho Beach kendo kanisa manye miyowa kanyo. Nyasaye mondo ting'i malo yore te. Awuoro ng'wono Nyasaye eno ting'i malo ng'wono mare osebet. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo opari, Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo timni gik madongo. Erokamano magi otimre duto nikech waseyie e nying Yesu. Osana Ruodh Lela mondo opari kuom ng'wono. Amen. Olimoya wendora abale limoya olimoya wendora japuonje limoya